Sasa mobire chenro mari mar kuku mar wach to dhano nyaka bedi kadong ka kuotho gi weche ge koma tek mowachi adiri maduk maonge da wang nikech mano e thor wach modano lose kuku mar wach migosi George Collins Owuor mar team live e chenro mari mar kuku mar wach weche thoth mokalo Ken Obura odeclare ne en ngwech nero mar manyo kom mar bedo governor e Kisumu County kairi ang'oma notimo Kisumu Central to biro mare kendo siasa mag Kisumu bedo nadi messaging mare kachiel to koda ka gi jogo mogeto mondo migone kura dhi bedo nadi kik wiwil ni kidero bedo wuok manyo komno ero mar Homa Bay County kaka bedo governor mare cases mag corruption pod nitiere bando dhano penjore to biro bedo nadi weche mathoth mokalo Migosi Ruto no loso e gima igeto no loso kod Mount Kenya kende to gi duoko jalupne dibedi ot mar Jubilee owuore koso kowuore mabire sa ma Migosi James Orengo nyiso Raila Amolo Odinga ni nen sa ochop maka jogo tim kaka wadwaro to nyalo wuok oko. Kalonzo Musyoka be duokore kod jalup ker Kenya nyikar kanye steering pontiere kod driver koso osewuok e komno ero mondo mi wach ni kod moko mathoth nyaka manye yawuot luo ma wache kaka ging'e gi chir maonge luoro. George Collins ina bedo atimo bere dinadi ero kamano covid odagi no konya moso re maber ka dala nyaka wagota jelo mana die mos make sasa Kenya dinadi Kenya dhi maber. Yes. Anyalo wacho ni Kenya dhi maber nikech achiel kuom gigo ma wanyalo wacho ni wa celebrate en katiba mane wagoyo higa mar 2010 dwe mar 8 tarik 4. Yes. Gimomiyo wacho kama iyudo ni kinde no koro wabedo kod thuolo ma dho kisungu kata dho liech luongo ni demokrasia ma koro ng'ato ka ng'ato nyalo chungo ko kacha to wacho kako paro kendo temo participate weche mopogore opogore. Omiyo giminena Kenya kane en gimiluongo ni warm up manyiso ni ja Kenya oseng'eyo ni koro serikal nyaka lokre to ere kaka giikore maber mondo gichop kama gidhiye. Ema ng'ato biro penjo ne kaya Kenya ng'ene Kenya nyaka lokre kendo gima nogo timro nyo kuma gidhiye. Nyoro ne ker no kawo thuolo mar loso kod oganda ne mondo loso rete temo wacho dhogi. To thoth mar wach mane ker wacho ka po gik moko nyadi bich ne ntiere kanyero wach nero mar ni BBI ni red gimo nego beni Mount Kenya dhi siro no loso kum jalup ker mare mosebedo ka tero message manyalo baro piny Kenya wacho wach mar hustlers kod dynasties ker bende no loso wach nero mani Mount Kenya poko nyiso jogi eki ng'at monego beni gidhi yiero ka gidhi yiero nero manyien ma 2020 niri beno wacho ni mosruok mane kinde kod Raila Amolo Odinga en gima ne kelo kwe tok nogo mbaka mar siasa manyime ker chalo ng'ama ogolo gloves oko kendo koro punch goro jalupne Kero kogolo gloves oko. In fact gima kero timo en gima osebedo kotamore. Yes. Ka ng'ata nyocho nyise ni joko ok dwa winjo wach. To ka ng'ata onyise maber ni bwana. Yes. Kata jok mioro ka jogi ok tim nadi. Koro owuondore ni barup ka ng'ata chako kawo ma serious. Koro nikech en president nya winjo kuwuoyo kaka mega kani en in charge. Yes. Ochalo ng'ama ok oyie ni ng'ato nyalo miye paro mopogore gi paro mane. Koro nyokawa barup ka ng'ata cha to dhi adhiya mondo wuoge jogi. Ma is normal. Ipani ker temo nyiso ji ni Central ne BBI onge kora kawo thuolo mar nyiso gi ni BBI ni ber sire uru. Ker okawo thuolo mar accept ni jo Central nitie kaka nyocho kuwinj weche ne maber. Emomiyo dhigo kodgi mbaka. Yes. To kaka mano biro wuok to warito neno. Nikech bedo ker mar Kenya nigi chandruok achiel kende maduong' nyisi. Yes. Ja Kenya en ng'ama otiegore weche mang'eny ma dho kisungu luongo ni civic education. Omiyo kom mar ker kinde mang'eny en kom ma symbol national unity. Koro seche moko chando ji ahinya ni to ka bwana ni odhi kuotho. Yes. Ka bwana ni odhi kuotho gi jogi to ang'o modhi wacho gi jogi. Nikech onego bed ni wuoyo gi ang'o gi jite. But kanye manyalo defy be gi jomoko. Nikech samoro in kaka baba e ot nyalo bedo ni oro ga ora ji to jok dwa timre nade ok dwa winjo. Koro nyalo kawo thuolo ni makende mondo mikori dhi wuoge jogi mondo nyisgi ne yawa weche matimore gin kama. To kata kamano an kade bed nyalo ng'ado rieko ne ker tabiro nyiso ker ni gimo nego bed notimo kinde ka kinde onego yud thuolo mondo go mbaka gi joma ni e piny mondo winjre to jogi paro nade sama kamano ketimo gik makamago to nyalo konyi to mano bende apply to jatelo moro amora ma oganda kani to mane momiyo ineno kinde ma koro wantie sani ni ibiro yudo ni jomoko osewuok ma bende koro dwaro kombe mopogore opogore tiende ni ka in jatelo to samoro kiwinj wach ma jogi wacho kanye piny to joma wuok gi ema timre nade ema temo nyisi ni bwana weche richo oko kacha. Migosi Collins ng'ato biro penjo gimoro ni Central Kenya bende pod ker loso Central yes or no nikech nitiere penjo madana tude godo. No.
Ng'ato nopenji sama ikwero ng'ato biro penjo ni to wang'eyo ni siasa mar Central Kenya gin jomoko ma ok ng'ega chon. Piny luo ng'ama dhi bedo ng'ama idwaro bedo president ing'ega chon ni ok ugune abro no bedi. Kidhi Rift Valley ing'eyo ga chon ng'ama gidwaro. Central goga siasa mopogore. Kibaki no kwang'eyo ni gidhi sero. Tiel 12 ne gigone kura mano bedo ker. Ne onge ng'ama nong'e ni Ruto ni Uhuru idhi ser. Tiel 10 nong'e ni Saitoti ma gidhi chungo. Tiel 12 nopogore mane gineno manero. Iparo ne gi sani weche mosebedi kiwacho koda kage Muradhe weche jomoko ne yawo wang' ni rodho siru jakom Muluor Lemo Odinga gi tami wacho ni ker sani ok lose lo Central. Be paro ni gik ma ker nowacho nyoro gin gik madieri nosepogore gi jalupne koso nitie gi podo pondo. Harold, jo Central bro bedo piny to kendo abro duogo kamwa kombaka. Yes. Chungo president. Gibro chungo president. Gibro chungo president. Kendo president ma gibro chungo whether ker masani oyiego kata ok oyiego mano ok be badhogi. Mana dwani ng'e mano gima wawacho kawuono tarik 19. Ok gichiki jo Central Province yes. biro chungo ker. Kirango pattern mar siasa mar Kenya ka nyaka e kinde Moi. Yes. Nyaka koro wachopo kama wachopeni. Nyaka kinde mwawacho kata ni Uhuru tosha. Ne wachungo Kibaki. Nyaka kinde makoro Kibaki pod chung, pod Martha Karua gi jomoko be timre nade. Omiyo anyisi categorically ni jo Central Province biro chungo ker. To gimomiyo gibiro chungo ker en kama. Yes. Gik ma ing'iyo e siasa maduong' ahinya en ni ang'o mikele mesa. E kinde mang'eny ikelo pesa tikelo ji. Mane ka kipogo piny ang'o mikele mesa. Omiyo jogi biro chungo ng'ato mondo gidhi gitibu ka gibagen. Temo mineno ka giwacho 1 shilling 1 vote. Piny luo mondo wige wil gi Central kura ma Central koso pod ginyalo geno. Ginyalo manyo of course ok nyalo anono. Kata mana Jaramogi kinde moko nochung to be noko anono. Ginyalo yudo but an awuon kade bed narango kaka neno siasa magore Kenya ka categorically adwa nyisi kendo adwa ashwai ni jo Central biro chungo ker. Yie mar piny luo manyo kom mar ker onyalo dhigi mayot gi joma geye ka gidok ka chak malo koso ka gidhi karabon. Ineno gima timre gi siasa manene Kenya ka sani nikech kata karango pattern ma Wood Sugoi temo goyo nitiere group moro iluongo ni New Generation ma gin bet patch gi opogore gin samoro ok girang kalbila margi gin girango ni wayie gi ideologies mag ng'ani we watimre nade wa support ng'ani. Koro mano is an area gima chando ga jo siasa wa kinde mang'eny ne gikia jogo kuchgi. Gima chando ga jo siasa wa kinde mang'eny en gikia jogo komago kura margi. Haron ker sani ok los elo jo Central Kenya kata Mount Kenya region kendo jo Mount Kenya biro chung koda gi ng'at gi mabiro bedo e ng'wech ni mar laro kom ker. Bende wacho ni pok ogol raum geng'o lwedo kata mana gloves gi dombogo e lweny mane kind ker kachiel kod jalupne live e chenro mari mar kuku mar wach. Keno buro chung mar mondo miyo manyo declare officially mondo manyo kom mar bedo governor Kisumu County. Yes. Sao romo koso ni podi matin? Chik oyiene ni mondo chung. Yes, lakini pod na serikal. Ene serikal. Yes. To achiel kuma gima dwa nyisi ma waseneno ka wachando wa e Kenya ka en ni okwaluoro chik. Yes. To gima omiyo okwaluoro chik ibro realize ni ok en keno bura kende mose declare ni odwa chung. Ng'eny ji in fact Ruto nochako campaign chon. Ng'eny ji osawuok oko kendo osewacho kata kirango mana counties ma wantie gi kata kirango mana constituencies it is obvious ni ji kaka Dr. Oron giri bedwe chung Kisumu Central. Koro ibro realize ni ng'eny ji osatimre na ki Dr. Oron onge serikal. There is no problem. Yes. But nitie jok mantiere serikal ma already osedeclare ngo osedeclare interest ni gidwaro chung. Yes. Koro kuom ranyisi en kaka case mar koro keno bura. Katiba oyiene ni onyalo chung. Tikelo penjo maber kabisa. Yes. Ito kama ne gima timre. To ben sa maber. Tanyalo chaka penje ni ya. Yes. Iwacho nwa ni koponi in ja chama moro tok inyalo wuok kucho mondo ichak support chama moro cha. Mabende siasa magore Kenya kasani ido ka there is a lot of twists. Koro ng'ato bro wacho ni ka ng'ane matimo tan timo mara okosa nang. To mane momiyo kidhi kuonde machalo Homa Bay tinyawe ni nitie by election. Yes. In fact ochiek molo kamoro be wanya ko wuoi nikech ni nyalo paro ni juma kiny ni e wageni gi dhiet. Koro gimanda ge wache wach ma Kisumu kaluore gi wach penja mar keno bura. Yes. Anaparo ni ng'amo nego bed ni gi penj chandruok mang'eny ahinya ka kata ng'amo nego bed ni gik moko chando sani. Yes. And the current governor. Kapod idong gi about 90 is how many months? Put in sometime. Yes. 12 putting around 19 and around 18 months. About 18 months. Yes. Why would somebody Koponi tiyo ne jopiny maber kendo isebedo kitimo gik maber. Ang'o miyo ng'ato ang' wuog ni en ochung' sani kendo lwar sani. Ema dwa kela penjo moro ni keno bura en best bet ne Kisumu?
That depends. Gigi mana nyisi chon. Yes. Ni ekinde mang'eny mondo mine ng'ato wuog oko ni dwa chung sama wuoweni manyiso ni oseng'eyo ni en gi jokura di. Ong'eyo kuma gintie, ong'eyo gima gidwaro, to ong'eyo gima giwacho. Mane gima miyo ng'ato jinyo ni kare koro wuog oko mondo itimre nadi? Mondo iwuo. Ng'ato biro penjo ni Ken Oburu wuok sani eri mondo mi obed e kom neri. Chief Administrative Secretary mar Cabinet East Africa Community en kama okten, en kama ntiere malo. Nobedo jaod bura bende ma Central. King'yo track record mare, oromo bende ochungo dhi manyo kom government gi monya kelo manyien. Hold that thought live e chenro mari mar kuku mar wach migosi George Collins Owuor kwa godo mbaka kari weche matimore Kenya kachiel kod Kisumu County. Donjo mar Ken Oburu e siasa mag Kisumu onyisango to bende thuolo ntiere mambele ka ing'iyo buge matelo machien ntigi minyalo yel masiem koso onge. Bang' nyiero machoke ne kikimule to nikech Lulu TV gini en marwa. Machik ni tilo mari mar chendo mari mar kuku mar wach wendo na en migosi George Collins Owuor achiel kuom jogi koma wacho pachgi ma onge luoro nikech dwaro maro en magol Kenya kamoro wachope mbele kumoro machielo mondo mi wabed buge koma kare mar sigana chieng biro ndik sigana. Tielo mar ariyo nyinga en Haron Otieno. Baba aweyo sama pinje ni to ka ing'iyo donjo mar migosi Ken Oburu to gi chien kane ntiere jaod bura ma Central to gi lemo ntiere mar Chief Administrative Secretary. Track record ne buge nyalo yeli gimoro masiem gima notimo ne Kisumu. Kiluongo Ken Oburu kasani kaka ng'ajalno manosebedo MP ma Kisumu Central. Yes. To biro nyisi categorically ni kaluwore gi kinde manotiyo to en notiyo maber. Mano number 1. Mano gimo bro wach. Ng'ato nyaka yega notiyo maber. Mano number 1. Yes. Koro number 2 en kama. Yes. Jo Kisumu County bende nyalo timo nend Ken Oburu. Yeah. An kaka George Collins Owuor bende anyalo timo nend Ken Oburu. Akeni winjo kuma kelo nino. To emomiyo ni winjo kanyisi ka wachako ni mondo yud ni ng'ato kawo chir e sama sani mo declare ni en gi interest e kom moro. Ng'ani nyaka bed nosetimo nonro makende mo yudo ni atamalo maromo kama oyie gi gima timra nadi gima timo. Bato yire kodi mos kuom ng'adi. Ke jo siasa bende mosega chung mong'e ni kuma dhie to onge lakini andiko history ni na chung abede kom achung e kom mar gavana. Mano ok ja siasa. Mano ng'at ma bende temo hape. Yes. Mano ng'ama obe kodwa no winj ni entie e kinde ma entiere no. Nitie gima dwani mondo ing'e ka Haron. Yes. Politics kaka en number 1 en gima ibedo piny to kisungu luongo ni timo gima iluongo ni self actualization. Igo bura gi in iwuon. Yes. Mingi merits, mingi demerits. Mi wach ni okay, merits bet ng'eny, demerits tin. Ere kaka dwaro wuok oko kacha. To tim mosebedo ka timre ka duowa ka ni an Harold kawuono ka wuok kama dhi dala wa kamriri okumba kacha. Tadonjo gi Prado. Nyaka ng'ama kiaya ka lor piny to nyisa ni jopiny wachi. Adwani winj gini maber. Bawa piny ni kod. To wat jopiny wachi kichako dendi ni jakomni. Ema hinyo ga jok mitemo nyisa ka. To the same an kadi achaka kao probox awendo kacha the following day tataka dok dala wako Kenya kacha kamriri okumba. Yes. To kata ng'ama duwa musa otembre nani onge jaduong no we ugache chande koro biro gimoro matin ko mondo apima ne weather ni to jogi be biro nyisa ni ja ground bear. Yes. Nobody because Collins mane gima dana penji nikech king'iyo imaging to ika ng'ato biro. Yes. Kisumu kane go kura ne Professor Nyang'nyongo gima no kelo mbele ne ni nyaka watie cartels nyaka watie telo marach niri to jo Kisumu no wacho ni wang'ni wakelo ng'amogo buke kom niri. Correct. Governor machal nadi ma Kisumu dwaro moving forward. One of the things ma Kisumu dwaro en ni Kisumu dwaro governor ma ok jambaka. Ma promise gigo moko nyal timo. In fact samo wuoyo ni cartels omedore Kisumu ka moloyo kaka noyudo gi. Donga winyo muka cartels because Collins. Cartels okorumo. Cartels koko chako. Cartels oketo nyaka containers kude manogole gik moko to ing'eya ng'ama wuoyo. Magi gik matimre, magi gik mwaketho go nying ng'ato. Koro gima temo nyisi ni Kisumu County dwaro ng'at mong'eyo ni jo ohala nitiere town. Kisumu County dwaro jatelo manyalo biro iri e studio une to penjo ni opportunities adi munyalo create business angle mane mudwaro munyalo promote gang'o go jowa. Kisumu County en county ma stima liele ma every single person dwaro opportunity. Yes. To nitie gima will go e Kisumu County to mae momi aparo ni ng'ato kaka Ken Oburu o feel ni onyalo lead ka. Kisumu en hub mar East Africa.
adwa ni winj gini maber. In fact minyongo madonjo Kisumu County kae nyalo gero ka kabisa. Watudore gi Uganda, watudore gi Tanzania, watudore gi counties gite e Kisumu County ka. So one get a lot of opportunities mapoko bedo exploited. To gima nyaka nuonie ni Kisumu County kidwa succeed as a governor nyaka ibed ngama business oriented. Ang'o momiyo wacho kama? Jaluo sani ose appreciate blue collar jobs. Giseyie ni ginyalo tiyo gi lwetgi mondo mi gikel pesa. Jaluo sani osewere gi wach mar beti office, ni nyaka bedi office moluorre gi kom. Ng'ani nyaka itigo e yo makare. Uchumi mapiny kanieri ng'a bedo governor nyaka de uchumi nieri. Nyaka de uchumi no. Ng'ata ma bedo governor ma Kisumu ka. Nyaka ng'e ni jo ohanda aswekra is a main stakeholder. But mane ng'ato bende bro challenge because Collins ni mane ma governor Peter Anyang' Nyong'o bende notimo market better life margi kendo loso ni kuno maber magi bro beti. Iwinjo Harold? Yes. Ka wuok Siaya tabiro Central abiro Barclays Bank ka. Takao siling 10,000. Ka wuok oko kacha takao gazette. Asewe 60 kanyo. Tachaka kao pikipiki arenga dhie nam kacha. Adhi chamo rech. Kanya dhiwe 300. Pesa timre nadi. By the time madok Siaya, I am sure ni 2,000 timre nadi. Udunga. Kuru. Onge ng'amo pingo dongruok. Gima wawacho kaka human rights defenders. Ne bwana, samigola ka. Adwa ni winja maber. Ketaka monditie kikisetieko. Tedo kaka monda dhi mbele gang'o. Onge problem. Ka space onge. Space ka onge tidonje gigi nango. Nyaki create space nikech county government ma Kisumu ema nigi space. A scale mar 0 to 10. Inyalo rank no bura kanye. Not as a governor, kanyal rank as a governor sani. Unless ni idwa na rank kaka no bedo wimbi nikech poko bedo governor. Yes. So kopo ni rank sani tabro bedo fair to him kata unfair to him. Ora bro wuonde e nyaka londo mondo jioneni. But what your past defines giminyalo timo. Kisumu Central is just a sub-county. Mar the 7 sub-counties. It would be unfair. Manota nyisi. To rank keno bura mapoko bedo governor neno rank. But kade wan gi ji mopogre madwaro kom ni. To de watimo an opinion poll ni okay. So far na mane kanye. So that would have mokinyal kete kamoro moro we balance. Era til mar siasa sani podo monda enya mondo mi aket migosi keno bura kamoro. To nikech Kisumu Central en kama tin moko nya kete godo era til duto te. Mane matera penjo machielo. Migosi Evans Kidero no temo tayo Nairobi County. Bang'e no wuok cases mag mibadhi pontire maluore nyaka kawuono ni iri. Jomoko wacho ni ng'ama no kaw kuom telo no gol telo marach to no kochako wuotho mondo medo many kanyo to wacho en wuon ni adok dala mondo mi adhi many mondo bed fair ne migosi Kidero nyaka wachi ni en democratic right mare mar manyo kom kamora more Kenya kairi. Migosi George Kidero manyo Homa Bay County. Iwacho ni tire koda cases matanya mag mibadhi. Ma ugin gik monego japiny kete maino mare koso? Yes. Chapter 6 mar katiba mar Kenya owuoyo weche mag integrity gi leadership. To ka warango matinda par ma dholiech luongo ni article 10. Bende achiel kuom gigo ma ong'iyo ahinya en weche mag transparency, accountability. Very important. Tadieri makende en ni jatelo maber madwa kelo weche mabeyo manyalo konyo jopiny. En nyaka bed ng'atno minyalo tim nende openly without any problem. Koro mokwongo an kaka George Collins Owuor okang'e gima motivate Kidero. Mondo bed governor ma Homa Bay County. Nikech owacho ni en savior mar Homa Bay. Wa Nyasaye savior. Dhano ok nyal bedo savior. Ok nyal bedo savior mosakwalo kuonde moko ma pod nigi cases manyakera. Onge jatelo maler. Bitu jatelo maler. Lo regular mo wuoyi ka. Nikech cases ma ji kaka Kidero nigo karango ta kata na ula ni tangu momiyo bwana ni ochuno ni nyaka dhi kuma kama. To mae momiyo winjo kanyisi the problem ma wan go e Kenya ka ni wadwa defeat the constitution of Kenya. By the way, magi gin accusations. Okang'e gimomiyo Kidero ok nyal speed weche ge mag cases ka mondo bed cleared. Mondo koro bed ni no wachi to no ka jaku. Mabende Kidero wuon nyalo challenge ko wacho ni nitiere migep monego bed ni mapuodho ka olelo ko nyal chung kata ko nyalo chung. Main Ethics and Corruption Commission to ko IEBC abro clear. Magi e kika poko wuoyo podo umuonone. Okipa ni Kidero nigi right mar manyo komnero? Leadership and integrity chapter. Wacho ni ka Harold ponono ni iwacho ni in gi weche mag mibadhi. You don't qualify. Mondo mi manyo komnero. To koro in emonegi prove ne jopiny. Ni ponono uno bwana ng'ama ler magi gika kete mesa. Iwacho ni achiel kuom gik mosebedo kaluoro Kidero en kana winya achiel kuom clips mag Sama Homa Bay wacho ni ong'iana track record mare ni Mumias noweyo kacha nade ong'iana to Nairobi noweyo kacha nade nobedo cleared weche mag Mumias gik mano run for governor ma Nairobi County sani ko biro bedo cleared mono run ne governor ma Homa Bay County tabu ni kanye. Very good question.
Kano bedo clear de kinde ka, ang'o miyo issue no come up sani. Manyiso ni nitiere gimoro ka to mane momineno an gi problem gi kaka jo siasa wa imiyoga thuolo mondo vie for other tickets. Adoni winja maber kabisa. Ka ina dieri ni bedo clear to by process mani bedo go clear. Ma watieko wach ni bwa luoko lweto. How comes kichaki dwaro komni to wach ni chakuo. Political witch and giwacho kamano. I don't agree. Nikech kata an minena ni samoro mondo mi atim gik matimo nitiere kuonde ma nyaka dhiye mondo goya kogo. To there is no way minyalo luoka mabed maler. Kinde moko nyocha winjo ni ji bedo sanitize. Yes, kendo kiny chilo do. In fact, nyocha winjo ka Sonko wacho ne jo Senate. Ne bwana, kopo ni nugola eyo makare, tana unge kuduge problem. To ka ng'ato notiyo kodu mondo mi ugola, to chanda, to nyoro president no wacho ni ene mano mi ugol gawa. Manyiso ni kare ng'ani nene wacho adier. Director mara Zerubabel nyisa ni saa odong' dakika matin anya mondo mwatiek nyaka watiek to kik uya wil moka penjo dieri. Ka wang'iyo tich kaka Kedero Segewedo, kwa wewe constitutional right maana nyalo manyo kamora mora. Ineno ni governor Kidero, the kind of governor mamigori ma Homa Bay dwaro saniri to fix gima actually mondo miyo rie kama Homa Bay nitiere. An kipenja. Katiba temo chuno. Tich mar governor ni an kipenja. Ma tich monego ji apply to ji interview. Application jide interview. Kupenja. Governor dwaro ng'ama create wealth to kendo manage that wealth. Kore bro yudo ni nitie ng'ama ng'e anyo ji rally. Nitie ng'ama ng'e wuoyo mang'bere TV kaka. Lakini ka koro sa ticho chopo timre nade. To mane momeno end up gi ji kaka Waititu. Mi penje to mane no ago kanye. Koro an kipenja tich mar governor dwaro ng'ama ng'eyo administration gi creating wealth. To bende kade ber to ma tich madolandi to jogo manyalo apply to panel ubet piny to migi tich ni mondo giti. Ka okwang'iyo ni Awiti tiyo nade maber kata marach. Wapenyi mag Gidhombogo, what kind of a governor ma Homa Bay dwaro? Homa Bay nyaka yuda governor ma understand gimiluongo ni food security. Mano number 1. Homa Bay nyaka yuda governor mong'eyo why we need quality education, equality healthcare. Very important. Then finally, we cannot have a Homa Bay county, Lake Victoria near Batheka, to only give fresh and clean water, must apply your pain. That is a problem. Chief Morachiel Nyadendi Charity Kaluki Ngilu Maena Governor Makitui Kawuono ni nowacho ni tiere a big irony that there is too much water but there is nothing to drink. Mano mwanyalo tiyo godo chero diyo to kapoka tiye kamithuolo mar ng'iyo kamera ni tir mondo milos gi jok maneni joma winji parting shots magi jadong 30 seconds. Anadwa wacho kama jopiny ageno nuse minyo twak to maduong' ahinya ni katiba mar Kenya ni wacho ni kare mokwongo ni the executive authority mar the Republic of Kenya is vested in you. In iwuon in ema in gi teko kendo in ema in gi power mar neno ngima midwa timri nade midwa dakie. Koro ka thuolo ni makende mondo igo kogno jogo mosewacho ni dwaro go ombulu, lakini ng'ama wacho ni olap dhoge chwer mano to kik igone kura nikech nyithindo molap dhoge chwer imiyo ga yath moro mondo olap dhoge kik chwer. Mano ng'ama dwa kwalo CDF, dwa kwalo basari, dwa timo ang'o. Ana wew mana gi mano. Weche mag lwenje mantiere kind Kalonzo kachiel koda gi Ruto gin gige komburo lose kendo sekta mar niang' ke gwenge ma Kaluka ere ngima nyako go mbaka achiel to kada weche gi kuma gin increased land rates bende nyako bo wuoyi chieng' machielo kik igole kaedo nikech chenro mabiro tok maeri en chenro ma ini wuon nyaka ine. Kik wiye wil ma ok agoero kamano ahinya ne nyadendi Sophie ma en achiel kuom kamera persons makaeri kachiel to koda gi migosi Elias to koda gi jalnero manyinge tek mogik e Lulu TV kaeri iluongo ni Elisa Fan. Kachiel to koda kage senior producer the senior himself Zerubabel dudo temo miyo chino ni robedo kako bende nyinga en Haron Otieno. Erokamano kuom neno Kuku Marwach. Erokamano.